Oyawre nyakora moge jwang kendo machiegni okinyi ma kawuono wantiere kodi kachiel kachiel e chenro mano mar rupiny ka wakoni nyaka sani en twak mabende dabedo godo okinyi ma kawuono mondo mi wapenji ane ni bende nengo mar thieth kata mano wacho ni thieth mano thieth mogonyore bende entiere koso entiere kama chalo nade. Mano ka walos kache wechego mago mag universal health coverage bende ose timo gino mano nego bed ni entiere. Ka irango higa mara 2013 motieko machopo nyaka giko mane timo yiero mar 2022 mise mar jatend piny Kenya mane en achiel kuomgi chwalo thieth mogonyore ne oganda jo Kenya duto. Bende ni gimoro mano chako higano koso ne nitiere kinde machon bende sirikal mano mar Mwai Kibaki nochake kinde mane magoro kata sani ka sirikal mar William Ruto pontiere kod lek makama bende jo Kenya osebedo ka yudo thieth kata thieth no mano ma nengo ne ogonyore. Thieth ma ogonyore ni entiere koso oyo. Kawuono antiere kae kod jolony e sekta mopogore opogore kachiel koda ka jaod bura mabende osebedo kanyo kantiere e komitino mar thieth wechego mag thieth ka orango gi kacha e od bura mamalo mar National Assembly mabende wadabedo kwatwak godo okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono nyakora mogi jwang antiere kae kod jaod bura maseme mano Daktari James Nyekal kachiel koda ka welo mamoko mabende wadhibedo kwatwak kawuok e county mano ma Kericho kata mano bende ma Bomet kama gitiangi kuna valero okinyi ma kawuono. Ngene angwacha kanyo wantie bende gi daktari mano Dennis Miskela bende en jalup jagoro maduong mano ka KMPDU machiegni nya daktari bende e chenro. Ngene angwacha chaka gi nyiso welo ni angwacha ko eyo machalo na antie ka kod Dr. James Nyekal arwakni machiegni kawuono watu wake weche mag thieth ma ogonyore kata mano mar universal health coverage oyawre kendo machiegni. Ma bende nyakora moge jwang dhi bedo thuolo ma watwa kaka oganda mondo mi wabeda ne kod ng'eyo ne kinde ma thieth ma kama gitimore jok mage mantie ka e kuku mare kae kama wakele jogo mabende nie union mano mar KMPDU mondo mi arwake twak achiel kachiel. Aimbe ango chaka kod en ma entiere kacha ka wach ne wuoth kochomo kaunti ma Kericho kama idhi bage nyasi ma kamago mano odiochieng' no ma chieng' tich abich kata sani ka entiere Kericho oyawre ahinya daktari Dennis Miskela kendo machiegni kawuono ka twak pod dhi nyime mano kotene kod wechego mago mag universal health coverage. En ang'o minyalo wachi gino kenge mage to romo ma kata in bende wuone dhi bedo kichope mise mare en mane? Erokamano osiepna mag Cleo konda mozo mheshimiwa daktari James Nyekal kuom chope budhoni. An dala ma Kericho kwabiro e launch mar UHC ma wang'eyo ni igani theme mar Mashujaa Day oket ni en thieth ne jopiny e nengo moyweyo. Nyaka waket pogruok ni ok en thieth manono. There's nothing as free healthcare. En thieth ma beche ogonyore, ndika ma chule, ndika ma pesa ma chulo go thieth no bete. To en lek ma ji ochako bedo go higa mar 1978 e Alma Ata Declaration ne piny ngima owacho ni wach mar thieth ne jopiny te mamiyo kik ng'ato yud dhier moro amora chiemo yudo wach thieth mondo otimre. To thur ka mano moluor ker Uhuru Kenyatta nochako project ne diriyo mano fail. Kosa ni jatelo masani mar President Ruto wacho ni ma lek manyaka koro timre nikech jopiny yudo thagruok mang'eny, familia mang'eny yudo dhier gi thagruok ka gimanyo weche mag thieth. Omiyo wamor kendo wail ka waneno ka sirikal okawo weche mag thieth motegno. Daktari Dennis Miskela mana kama intiere kar kanyo wacho kanyo ni telo mar Uhuru Kenyatta nochake kendo norem chopo kare. Ne orem nang'o ne intiere pis mano mar KMPDU kata kindego. En ang'o mano timore kinde miwacho ni ero koro sani jatend piny Kenya William Ruto nyalo chiere? Mae gima as union kaka jotelo mag chama wasebedo kwa challenge government ni be gisetimo audit gimomiyo UHC no fail diriyo manoteme. Mokwongo en pilot manotim Kisumu, Machakos, Isiolo gi Nyeri. To kaka gweng'wa makaluo manwaneno ni ji neno ni UHC ni en mana wach mar yath manono. Koyudo ka ne ka Kisumu nokeli yedhe gi lori tigiso ji ni kibiro koro ke pesa michulo yath imiyi nono. Lakini UHC
en thieth mopogore kabla gi yedhe kende. Thieth chakre gi e ot, wach nutrition, e pi ma ji modho, nyaka weche mererwa gi vaccine. Kata jogo matuo, jogo bewe di UHC mondo ndiko ni preventive medicine, koro wach mag thieth, jomi ithiedho koro dok piny, to tuo imigeng'o. Hapana, jogo matuo be nyaka yud thieth mawinjore kendgi kare, to wach mar financing ema kelo ng'ikruok mogik mag UHC. Nikech UHC nyaka ng'ato garamia wach mar thiethno. Nitie kama nyaka pesa no wuoge, to kane pok gitimo reforms e weche mag NHIF. Koro funding mar UHC no kobedo motegno. Momiyo sani kanyo ker ma sani wan gono keto sheria moko 4 manotere bunge. Achiel kuom gi ne en Social Health Insurance Fund, mochung' ne weche mag thieth kuom jogo moyudo ajali, jogo manigi tuoche mosiko kaka kansa, sukari. Nitiere pesa moket kanyo ne preventive medicine kaka kamiyo doka kata mana panga uzazi, nitie kama ochung' e screening mag tuoche mag kansa, kata mana palliative care, kata ng'ato tuo moingre ma koro onge chango. Ng'ano bende nyalo yudo thieth kata ka en dala. Koro kaka sani SHIF kata Social Health Insurance Fund koro dhi chung' ne weche mag thieth. If you get the funding right, to hata ma rido ka oket ma health, pharmaceutical and technology, weche mag yedhe go oket kanyo, machines mapimo tuo, mathiedho tuo bende olos bill gi. Mar adek giketo wach mar digital information system ni ng'ato ka tuo to kata go thiedhe dala kae kaka Paponditi kae, to bedo referred ore Kisumo. Ok ndiko kadi oyawo file manyien kendo ni yawo file manyien, hapana. Daktari Kisumo goyo kendo mana computer, to neno record mag jatuo te gi gik mosetimne te. To mogik en wach mar jotich mag thieth, healthcare workers. Kaje wana UHC mokwongo jabedo fele ni jogi nokawo the shortage mapod go kasa kata ng'eng'o mantiere weche mag jotich mag thieth. To gikelo UHC to ok gindiko jotich. Makata sani watemo nyiso kata sirikal ni ka giketo UHC to gi zingatia kata ok gindiko jotich mag thieth. Ok gibi konyo. Ke jopiny bodhi dispensary, bodhi health center, bodhi level 4. To kokoso jathieth, to mano go UHC ok dhi konyogi. Aya, erokamano ahinya. Ng'e nang'o duogo iri mondo mi ang' ilerwa bende weche mathoth mapod ntiere kar kae. Daktari Dennis Miskela mano kutenga kod tiyo kod lony manyasani, kamano bende wechego thoro wach mabende wang' oduogo iri bang'e mondo mi ang' walerni. Daktari James Nyikal, isebedo e od bura, isetiyo e migawoni mano mar thieth, iserango thieth e yo mopogore opogore. Tarik 26 dwe mar 9, in kaachiel koda ka jokanyo kata stakeholders mamoko e sekretari mar thieth ne wuogo kendo ne upenjo mano kotenore kod nyalo mar sirkal ma pacho ka sani mar keto tim wechegi mag thieth mogonyore ne jopiny. Bende ni gimoro manyalore, lek mane ntiere ka ne ochak sigana ni nyaka sani bende osechopo e yo makare. Ng'e ane sirkende gi duto adek makoro mano machakara kata mar Moi, kinde Mwai Kibaki ero donjo, Uhuru Kenyatta donjo, sani wane sirkal mar Ruto ochalo nade e kindegi, bende gin gi nyalo mar keto tim wechegi mag UHC? UHC waluonge ka ni thieth mogonyore. To kiwacho king'iyo universal health cover, tiende ni thieth ma ji duto nyalo yudo, ma ng'ato man tuo nyalo yudo thieth. Iluonge ni mogonyore nikech nengo ne onego bed mayot, ma onge ng'ama dok ni ok othiedhe nikech no onge pesa. Timo mano kapo ni chudo sami thiedhi tek, nikech tuo samoro biro ka kichani onge pesa. Miyo ji osetemo chano yo mane ma ji diyudgo thieth ma kata sami onge pesa no tidhi tithiedhi. Emomiyo ne ji osechako higni machon. Ng'ama nochako gini ne en higni machon e piny mar Germany, kata ji pok odhi e lweny mokwongo, mane ji ong'e ni onego yude okumba moro ma ng'ama tuo nya yudogo thieth. Piny osewuotho kode ka koro ni biro machiegni higa 70 1978 kana owach ni health for all by the year 2000. Ok notimore nikech ji wacha ni ji duto biro yudo thieth, to ok ji bed piny makete ni to ibiro thiedhe nadi. Jomoko chon nitie jok madwaro ni sirkal golo pesa mar osuru titere osiptande tithiedhogo ji, koro idhi adhiya tithiedhi nono
kaka timre piny mar Uingereza. Jomoko neno ni wachok pesa mar okumba mar thieth tikete mar sirkal, koro pesa ne machulo ji to ai koro iyudo thieth. Kachopo higa kwa biro piyo kachopo higa 2000 kae ne jo Afrika wacho ni koro gidwaro ni ji duto yud thieth. Mano oket gimoro na Abuja Declaration, mano koro ndalo Moi, ma koro ji wacho ni 15 kuom mia mar pesa migolo mitiyo gi sirkal ibiketi thieth mondo pesa no orom thiedho ji. Mano bende nodhi kamano okochopo. Kachopo ndalo Kibaki to ne waparo oyudo ka koro ane sirkal kaka director of medical services. Mane wakelo paro ni gima ber yudo pesa ma sirkal golo midhi thiedhgo ji marom duto te biro tek. Miyo ne waparo ni waketo okumba mar thieth ma ji duto chulo, joma tiyo koda joma ok ti, ji duto chulo. Kosechul pesa no mochoke to koro ithiedhogo ji. Mano luwore gi kaka gima niluongo ni NHIF. NHIF show niluongo ni National Hospital Insurance Fund. Mano to chak 68 to nena gima chulo mana hospital kende, to ne ochulo mana kitanda. So nwaneno ni gino koro nego yare mondo bed ni onyalo chulo gik moko duto. Mano ter gino e od bura ma jobura nokadhe. To President Kibaki ne odage nikech nopenjo ni nitie joma nyalo chulo, to jogo maonge mok nyal chudo, ng'ama chudo ne dwarore ni sirkal mondo chud negi. To kanogo kwano to nonwang' ni pesa no ng'eny ma sirkal dong' ok nyal, ma wacho no nonindo moko tiyo. Higa no koro kachopo higa 2004 kama, bang' ka gino osetho, to ne watere e bura maduong' mar piny mangima mar thieth, World Health Organization. Ema ne wadhi wapimo kaka ne wan jo Kenya ne waparo ni kuti gi wach mar okumba ma ji tunigo to ji duto nya yudo thieth. Mane jo World Health Organization to kadhe, to jomoko ne wacho ni ok duchung' ji duto go okumba, molo jo Amerika kod jo Uingereza. Ka nitie joma nyalo golo pesa ma sirkal to chulo to thiedho ji te, mano bende bera. Ka nitie joma onyiewo okumba ma margi magiwegi mag ohala, bende bera. Ka nitie okumba mar sirkal mwaluongo social health insurance ni, bende bera. Koro ne gikoni kik waket achiel, wakaw ni tek ni ji duto nyalo yudo thieth, universal health cover. Koro loke ni ji duto nyalo yudo ang'o? Thieth. Koro waluonge sani ni thieth mogonyore. Mano kadhe e higa no 2004 mwachake, 2005 World Health ochake, mo oket resolution 58.33 mar piny mangima. Koro kwa duogo Kenya kae, to kwa chake pinje moko nokawe, kata Thailand gini, Japan to nosechako timega mos chon, to ni pok obet mar piny ngima. Germany bene timega, Israeli bene timega mos. To koro mobet mar piny mangima no, to kanye mochakre. Koro kwa biro ka, to ka ok otiyo maber. Koro ne gima ndalo Kibaki nowacho ni gini kitime to nyaka wakwed no osiptande mag sirkal ber, nikech osiptande mag sirkal ema thieth dong' bedi maber. Wagero osiptande, waket thieth osiptande, wandik jotich. Ae wachak thieth gi piny e kor gweng' mondo wageng' tuoche, kendo wanyis ji kaka dak e yo makoro kinyal yudo tuoche, miluongo ni health promotion. Koro mane manotim, mahiga no nochiw pesa mang'eny, mane wagero dispensaries mang'eny, wagero health centers mang'eny, yath ne nitiere, nwandiko ji mang'eny e ndalo Kibaki. Tok ne wadhi kaka wadhini. Mathieth nopogore matin ndalo Kibaki. Ndalo ne mwalose KEMSA, miluongo ni Kenya Medical Supplies Agency, chon ne Kenya Medical Stores. Koro moko ni KEMSA mondo bedie mondo chaki. NHIF be koro waloki mondo bedo okumba moriwo ji te. Ka koro chopo ndalo uhuru, ndalo
Uhuru kokawe kuom Kibaki to ema nokoni en koro dwa time mano lande mano dhi kaka koro ka wuono koso kiny ma koro idhi lande ma president idhi lande maler mana kaka mane kaka notim to mano notim Kisumu ema nochake pilot mane ni Kisumu, Machakos, Isiolo kod Nyeri. To gimomiyo kaka nene ne ok ochopo kare kaka ne wadware nochake kuonde 4 gi kende mani temogo konyalo tiyo. No tiyo matin to gimaduong' madwarore e gini momiyo ka ok otim to biro chendo kata sani ka ok watimo maber to nyalo chendo en ni thieth mokwongo nyaka kama ithiedhe ji bede ka en dispensary ka en health center ndalone manwalokogi ni level 2 level 3 level 4 chi wanyalo wacho gimomiyo nwaloko mago. Koro ka en dispensary masani en level 2 kata health center ma level 3 nyaka ot mithiedho ji bedie, gik mipimo gi ji bedie, yath nyaka bedie, joma thiedho ji nyaka bedie, mane ka wang'e yud thieth. Mano e kama kata kawuono gino biro chende. Ok inyal lando ni wabiro yudo thieth mogonyore to kuonde mithiedhe ji, ot mithiedhe ji, gik mipimogo ji, yath mimiyo ji, joma thiedho ji, mage manyaka kuong ket piny. Koro mane watimo, mane wawacho mari mabende nyocho dandi mar community health workers ni community health promoters nyamrerwa gi. Nyamrerwa no wachako ndalogo. Nyamrerwa en tiende ni geng'o tuo e kor gweng', thiedho tuo chon ka nengo ni pok obet mabor. Mane gima nyamrerwa. Igeng'o tuo, inyiso ka ji dak maber mondo ji kik bi osiptal ka tuo ahinya. Kendo matin ti thiedho gi kanyo mondo nengo thieth odok piny. Koro buche mane chike mane ilokogi mar social health insurance en ni koro ichoko pesa mokumba mar thieth cha ichoke maduong' nikech gik midwa tim gi duto wang' gi nidwar pesa. En ang'o momiyo gigi duto bende timore te bende en yo kende minyalo bed ka itiyo godo mondo miyo chwale mane kideni montie nyakora moge jwang' penjo momedo penjo karka ni bende lwasi ni kata kete yo makare ka warango chenro mopogore opogore mae kidieny makoro dani bende ang'o wakele twak welo mabende akone antiere godo e county mano ma Kericho ka wantiere kod okinyi ma kawuono wada bedo kae mondo mi warangane wendo machielo mabende ne pok oulore ne nyakora moge jwang' okinyi ma kawuono wandikia kod daktari Ezron Omolo mabende en jalony kata jatend rang'iny mago professional standards mano ka entiere kacha e migawono mar thieth okinyi ma kawuono. Daktari Ezron oyawre kendo machiegni kama entiere uchiewo yo machalo nade to kawuono ang'e donja tir nyaka twak kama wantiere dhi bedo ka iloso kaka ilo sirkal un jok matiyo kore migawono mano mar thieth odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' mokalo gi ndalo mabiro mbele kae gin gik mage ma wageno winjo kotenore kod thieth mogonyore kata ma wacho ni universal health coverage. Daktari Nyikal wan go e studio kawuono to wacho kanyo ni en thieth ne oganda duto e yo mogonyore. Wacho ni mana universal health coverage bende mano e mise mare. Inyalo kono matutu bende kotenore kod romo madhi nyime Kericho. Erokamano ahinya kuom gwela kendo agoyo erokamano ahinya ne osiepa kendo ng'at ma aneno kaka wuora e tij sirikal mar piny owacho nikech en ng'at mosebedo kwasumre go paro wagoyo go mbaka kantie gimoro to waporo wach ma wayud kaka inyalo yud gik moko kaka inyalo yud yo miloyego. An kaka ginyinga iluonga ni Daktari Hezron Omondi Makomolo, an wuoda Sembo Konyango kamoro miluongo ni Nguka. To an jatend rang'iny mar lony kod jotije e bad migawo mar ngima mar piny owacho. To gi dho ngere maniluongo ni Head of Professional Standards and Human Resource for Health. Koro gisani seche mawuoyo kodi ni awuoyo kodi ka antie e dala mar Kericho County e pap miluongo ni Kapkatet Ground. Ka ema wasebedo kwadhi e nyime gi bura kwa gano kaka wadwaro ni thieth ne ji duto e bei mogonyore kata e yo mogonyore nyalo bedo nade to ginang'o gini
monego bed waketo mondo gini kik kethre kata kik lwar kaka moko mantie chien kucho noselwar. Agoero kamano ni jaod bura mar Seme kendo osiepa miluongo ni James Wambura Nyikal nikech osechiwonwa sigana mar kaka universal health coverage nochakre gi kaka osebiro nyaka sani. Nyalo bedo nitie kuonde mane okasewinjo nikech ne poka donje iye ka tabro chako mana matin ni mokwongo gini en gima ok chak sani, en gima nosegatem chon kucho ma diere moko nosebedo kobagowa to yo moko yore mang'eny waseyudo puonj ei tem ka tem mosebedo kitemego. Sasa gino osebedo ma thieth mogonyore ne ji duto osetem, ntiere puonj mwaseyudo. Koro gi puonj gote mwachoko mondo walosgo yo achiel kendo mogik minyalo chiewgo thieth mogonyore ne ji duto. Kane itimo kionjo mar universal health coverage, chon kano adhiga e thum to kano chopo sa 9 kama to wuon diskodwa keto nu thum mondo winje kaka thum no ywak mondo koro godhiambo udonje. Nwasetimo kionjo mar to kionjo ne kaka jaod bura osewacho notime Kisumu to diere no noyudo ka nathietho Kisumu kendo notime Machakos, Isiolo kaachiel kod Nyeri. Kuonde gi te noyier gi yore mopogore. Ne gi ji oneno ni ayo mar Machakos accidents ng'enye koro ninyalo tim pilot kuno. To ei Kisumu neno ni tuoche malandore miluongo ni infectious disease kata communicable disease ne thothe koro ninyalo tim pilot kuno mondo wambe wayude somo moro ei communicable disease kanyo. To kane yud Nyeri gigi noyier nikech tuoche mopogore mayudre kuonde mopogore. To nwatimo gima ne iluongo ni kionjo no kata pilot. To ei pilot kanwachake notime gi gima ne iluongo ni input financing model. Manyiso ni nwachiwo gik moko ne osiptende to ang'iyo ni mondo osiptende gi omiwa thieth e yo mogonyore. Ninyalo chiw yedhe, tindiko jotije, tikelo gik mipimo goji kata miluongo ni reagents, basto wadwaro ni koro jothieth osiptal ochiw thieth e yore mogonyore. To kendo nwayudo ni ei mano ne nitie challenges nikech KEMSA ne pok ma en migawo machiwo yethgi ne osiptende mag piny owacho ne okoikore moromo mondo ogam yethegi ne piny owacho ne osiptende e seche mane dwarogie. Kendo ne yudo ka ne osiptende ne bedo mang'eny ka gionge kod yeth mane onego bedni kane gionge kod yeth mane kata gisekwayo mondo migi. To kuondegi mar ariyo mane otimore en ni ei Kisumu kuma nwatime pilot ni kata mwatime kionjo ni ne ok wang'iyo ni to counties mage mantie libamba ne kaka Busia, kaka Siaya, kaka Vihiga, kaka Homa Bay mabe ng'eny jodak mag counties ne gamo joggi mondo oyud thieth ei Kisumu. Koro ka nwatimo pilot gi kwang'iyo ni ji adi mantie ei Kisumu to kane ochak chiw thiethni ne ng'eny ne ok wang'iyo ni to ji adi mawuok e counties mag libamba madonje ei Kisumu mondo giyud thieth. Koro sani ne sirikal mar ker marwa mwageno William Samoei Ruto noneno ni gini en gima ber kendo onego bed ni itime mondo jopiny duto ji duto modak ei Kenya, ok jo Kenya kende kata jok mobiro wendo Kenya obed ni nyalo yudo thieth mogonyore ne ji duto. Mano Daktari Ezra Nomolana maki gi kanyo mondo akela ne Daktari Dennis Miskela bende twak. Iwacho gimoro kanyo mangima ahinya mabigini anga duogo mondo mi wang' rangi bende matut kotenore kod achiedh nade kata ng'ukni mane sirkal oyudo iketo e tim UHC e tielo mokwongo. Gin ang'o apo nono manotimo gigi bende ma ochopo kar kanyo. Daktari Dennis Miskela, in bende in mane gweng'no mano ma Kericho kendo gigo ma timore odiochieng' ma kawuono gin gigo mosebedo kata ka timore higa ka higa. En mani sirkal mar William Ruto ne gisingo mar timo nyasi ni kaluwore kod thor wach
ma opogore mano kama gintiere kar kanyo achiel kachiel. Wadhi bedo kanyo bende ka warango gi ni kama gintiere gin nade. Nyaka sani kane pok awei Daktari Dennis Miskela, gino mana apenji kacha en ni odiochieng' ma kawuono kaachiel koda ka nyasi madhi timore mar Mashujaa en mano ma idhialo nyasi ma Mashujaa ka irango kaka inyalo ti kod lony manyasani e chwalo wechegi mago mag UHC. Bende en gimoro minyalo wacho ni nyaka sani okenge oseket makare. Nyoro aneno kacha weche mag tudruok bende ka ilose, jopiny nyalo bedo ni kia adieri gik matimore e sirkal kata migawo mar thieth kotenore kod thieth mogonyore ma oganda dwaro ni. Nitiere weche ma piny osetimo, nitiere rembe ma gisebedo godo. Ka mosetimo wasaneno ka weche mag KEMSA, nitiere reform mokete KEMSA, nitiere National Procurement Board man koro kel sani manyien madhi chunge weche mag kelo yedhe. To ng'eni healthcare ni en devolved function kata shared function. Nitiere role kata nitiere tich ma sirikande mag gwenge tiye, to nitiere ting' momi sirikal mamalo. To e meetings mosetimo mang'eny pok aneno ka counties oketo motegno reforms e weche mag health e gwenge. Kaka ne moluor nyikana wacho ni nitiere weche mag osiptande, yedhe, mashinde gi jothieth. To gigi te keseketo minyiewo gi miketo kamoro achiel. Nyaka bed ni leadership and governance, telo maonge mibadhi, telo maonge nyaw, telo maonge sunga, telo ma winjo lit mar jopiny. Ma koro county dhi to keto budget moromo ne weche mag thieth. Kaya ginyiewo yath kawuono mikelo osiptal Paponditi kae, gweng'wa kae. Yedhe go morumo. To bende diketo sustainability, chako wuoth en ber. Lakini kaka idhi sustain wuodhno, mwadhi safari mok watim ni 1 year, 2 year, kata watime 5 years, 10 years e sirikal mar Ruto. En wuoth mok wachako sani, to chalo wach free primary education manochaki gi Kibaki, to wadhi go mbele nyaka sani. Koro leadership nyaka waket maber. Mar ariyo en ni wach mar financing, wan kaka union ok wayie gi wach mar financing kata mar chunge garamia wach mar thieth ni gi wach mar insurance kata okumba mar NHIF. Nango kama Kenya atamalo 80 gin jogo matimo ohanda swekra, jogo mago tongo, jogo matimo ohala timo self-employed, informal employment, ineno. To sirikal pok onyiso ni idi wach mar NHIF ni, jogo ma are informal employed, jogo mondikre gi wegi, ibo ka ginade maketi mag chulo insurance. NHIF masani en ka ng'ato oyudo ng'ato jariemb penga ne jariemb pikipiki. Kwa wale penyo tour, to bahati mbaya. Kule kwa dhiyo ngado insurance, hindi no chul for 2 years, maundu 12,000. To Thieth mwende yudo en Thieth mar katamana 1,100. Nuka kanyonti lalmadhi bete NHIF kani. Kule kaka yunu najwa waj man finance, ndegi kere. Mwatiga ato nyiyo kura man sukari, kwa nyiyo mongo, kwa nyiyo kura man airtime. Tika wasilinga chile wiye, silinga riyo wiye tikao, tikete health fund. Kwa fund ni emadi kodakteche, fandi ema kito sitende, fandi ema nyo yede, fandi ema konyo jopiny. Mara dek ni wasde ni counties kata managi national government. Poka neno kaki keto mpango, marindiko jotich magi thieth. Kati kere mano hospital maber manade, mi keti yedhe, mi keti machine. Kada daktari mani uja tuo podonge, oke bikonyo. Deriyo kama, jotuo bibiri hospital. Kichio kuki nyathini ne dendo chako choka, dego tieno. Pero ni ira te Obama kana ma Russia kana mana Omabe to kaya idi pango la ingi ya kenge na chiel kende to dare jutuote ibo pango la indi maka gini ndini besa paro diambu chiengno okidhi otongo okidhi wero chiengno kitimo hala to inga ma timo handa swekra ibo ngyo ni aka ya dhiri mwana tero hospital awek hospital mod adia otimo hala mondi kono ya kiket dakteche moromo e hospitende mana dek enini sirikal binyaka ngeni to dakteche ka kise keto hospital to be are they properly trained to manya sani nja wabilo clefas watimo gudi show mar cancer yo pia joni ani ndiyo isinga ndi mondo atim examination atim screening ani tuo mar cancer ni to kasa yude to be daktari madhine no ja bongeo kakithiedho tuo ni ikisani jo pia joni gi hospital mag dispensary health center to iligi symptom kana ranyisi mar tuo moro mokiyiego tigi ma infection timi antibiotic tidok dala chiemo kichopo Kenyatta ni tuo ni kochopo stage 4 nyal konyi because jogo matiyo kanyo are not fully trained, jogo matiyo kanyo lony malongo weche mag tuo masani wanya maneno magoro sirikal sano ingre go ni sirikal oketo nyamrera makadho 1,100 ni
nyamrera mondik ni ma nyamrera koso moji mag thieth ini zidi no bedi ngonge kisungu to bedi ngamuluore korgwen kuno kisungu kiluore korgwen ile yake ni kit boni midi iko pressure ipo sukari yende bomi omi amogrel kipana cetamol kipana dolni ili poke korgwen kuno mane di konyo yo pinyinade ngama koso moji mag thieth ta ko puno kinade mi waje ni apende ngok dio gutieno to biro nyamrera choponi ani me flagili ka flagile mwonyi ineno kuno weche mag nyamrera go watamre kabisa serikal on kidogo mosomo weche mag thieth kendo wacho ni iga ka iga obon go joti mag thieth 12,000 mage mondiki mondo ochunge weche mag thieth thurka ango duogo mondo apejere ni en gin in terms koso gin tich mage nikech iwacho ni tich matich to wacho ni nyaka chak mana kumoro ka odhi owiya chalo gi mag jopuonj mano wacho ni miyo gi jopuonj 10,000 kata 30,000 to migi mana teacher in terms anga duogo iri mondo iduok mano kaka yore nyalore ni sano nego bena biro e round mogik kir Daktari James Nyikal to daktari yena mondo mi adhir Daktari Ezron Omolo en gi presentation moro motimo mana ikine mabiro wada wagole chon mondo mi ang wadhi otudre kod jowetege mano kama entiere kocha koro sani Daktari Ezron erokamano ahinya kuom thuolo mari miyudo odiochieng' ma kawuono sirikal nigi chenro mopogore opogore ma bende gigeto timo kendo chopo kare mano ka wantiere mana kinde ma wantiere sani lerno mana ni yore mag choko omenda bende gintie kacha yo moro makare iwacho ni kata kinde ma ichwalo thieth mogonyore ni ere kako dhi chopo ne oganda wa e yo moro makare iwacho ni ok en thieth manono en thieth mogonyore mano kirango nengo bende en gimoro ma oganda wa nyalo bedo kod pogruok ma wach ni mae en gimoro ma ogonyore kata ma bende bedo kod pogruok ma kama Daktari James Nyikal nomulo weche moko kago adek mago jotich matiyo osuptende mano moting'o dakteche kachiel koda ka ji mamoko mantiere kar kanyo bedo kod yedhe madwarore kod osuptende en tiende ang'o gero osuptende mathoth to onge jok ma thiethi e kinde ma gigi timore gin gik mage ma otimo kaka in bedi chung' ne jotich mano ka gintiere kata migawo mar thieth en gimane madier neno ka bang' nyasi ma koro dhi bang' chieng' tich abich orumo ni oganda wa odhi nyime kotenore kod thieth mogonyore ni erokamano Cleophas kendo awinjo gik ma moluor James Nyikal wacho kendo awinjo ma osiepa Dennis Biskela be owacho ne wan kode nyoro godhiambo nokona ni kawuono to dwa lawa madonje i bel akwayi ni iduode tiende kochako lawa to kiko lawa ahinya kiko we adonje i bel obotemo to koro ntiere nadwa biro gik ma wacho ni maluongo ni siro mar thieth mogonyore ne ji duto otherwise they are called the pillars of universal health coverage. The pillars of universal health coverage captures those things ma moluor James Nyikal osewacho kata giting'o gik ma moluor James Nyikal osewacho achiel kuom pillars go en gimiluongo ni health products and technologies manyiso ni ka oting'o yeth gi mashinde mitiyogo e osiptal mano pillar number 1 pillar mar ariyo maluwo mano en gimiluongo ni digital health kata technology mitiyogo e thieth ka wayudo ni ng'enyne gig jotuo lal ka ng'ato osethiedhi wawach ni othiedhe Kombewa kuma James Nyikal wuoke basto obedo referred oore kata no dhi oyudo thieth mokadho kar ma oyudo Kombewa no ei Jaramogi to records mowuothogo gin mondike kalatas to wadwaro ni wabed gi technology makak gicha osendiki ei computer kacha to computer tere dichiel to ng'at mantie ei Jaramogi nene te koro onge ni nuoyo ni chudo kendo mondo nuo pim mosega pim kata nuo thieth mosega thiedhi onego bed ni koro ichako paro manyien ei ang'o kendo monego bed ni itimo. Mar ariyo en iyudo ka wan gi jok moko kata jolony ma nitie jalony mantie kata Kenyatta University kata hospital mar Mbalariany mar Kenyatta University to en gi lony monyalo konyo go ng'at mantiere ei Paponditi
mondo otim surgery miluongo ni telemedicine kata mondo thiedh ng'ato ni isumo pare wacho ni to ng'at ma an go ni jatuo mantie mbele nani en gi shida 1 2 3 to e 1 2 3 gi to ipimo ne ng'acha kaponi in gi thagruok mar ng'eyo ni ang'o matuoe bas ng'acha konyi kata ka an gi jatuo an gi nyathi to James Nyikal en pediatrician to Miss Kela en jathuo en daktar mon koro onyisowa opimonwa inyalo sumo kode pare koni an gi jatuo mobiro ka gi thagruok 1 2 3 to nyisi ni kamae kako ne gi thiedhe mane mwaluongo ni telemedicine koro magi gin gik monego bed ni bedo ni riwe iye kanyo mondo chiw thieth mogonyore ne ji duto. Mar adek en gimiluongo ni healthcare financing kata kaka ichoko omenda mar mondo kete kanyakla mondo oyud kaka ji nyalo yudo thiedhni ma onge ni nitie seche moko ma osiptende ok nyal chul nikech koro pesani onge kuma okete cha mar mondo bed rageng' mar jopiny ne ji duto. Koro mano be en pila mar adek mar thieth mogonyore ne ji duto manyiso ni waseng'iyo ni abobire pila mar 4 ma mane ma Miss Kelo osewuoyo ahinya. Waseng'iyo gik matimre ka waseng'iyo ni pesa midwaro mondo thiedh jo Kenya duto kata jok mantie Kenya duto rom nade to ka mane kaka inyalo choke kuom jopiny to ere kaka wanyalo yudo kaka wachulo ne jok mo ok nyal chudo kendo ok bi chudo nikech gionge nyalo mondo wabed ni ka Miss Kelo golo 1,700 tagolo mara gi 700 tinyalo pod moko e wiye timiya oko nyanumo kuma bet e dhot nguka mondo embo yud kaka oyudo thieth e yo mogonyore e iye ka. Koro pila mar adek e gigi te mondo timre maber mane momiyo watimo gik miluongo ni reforms. Watemo ng'iyo kaka inyalo los kuonde mane nyalo bedo ni bagowa mondo gik moko dhi makare. For example, nwawacho ni nitie mibadhi mang'eny ei NHIF to kudni achiel nyalo bedo ni to oringo. Koro nyaka watim reforms ei NHIF ka mondo kik bed ni wating'o kute maricho gi to watero kuma nyien baso wadhi yudo problems gin achiel mane wayudo kochaka onge gima wabo bedo ni waseloso. Koro mogik mane emane Miss Kelo wewie iluongo ni jothieth kata human resource for health mamano be machung' ne e migawo mar thieth e sirkal mamalo. Ei migawo ka anwantie gik moko 4 mane wang'iyo ni gin problems gin shida ei human resource for health ka. Achiel ne en ni kaka gibedo regulated kata kaka gibedo control akiani regulation iluongo nango gi dholuto regulation mar management mar human resource for health nwaneno ni mano nyalo bedo ni nitie gi shida mwaluongo regulators te mwaketo gi kamoro achiel mwawuoyo mwagano sigana mwayudo roadmap ni kowuok ka nyaka kacha mae kwatimo magi te to mano wabedo ni waseloso. Mar ariyo ne en gimiluongo ni workforce production kata tiegruok mar jothieth mawuok e mbalariany kata wuok e colleges mopogre mondo gibed ni ginyalo chiwo ne thieth ne jopiny e yo makare. To malich en ya jok ma Miss Kela wacho ni nyamrerwa ok nyal thiedho ji. Nyamrerwa wamiyo gi tich monego bed ni gitiyo. Mokwongo en ni gipimo sukari, gipimo pressure, gipimo weight, ginyalo control fever kata ka in gi dendi yore tinyalo mi yath mondo duoke piny matin. To magi ok gin gik manyaka dhi mane college mi yud degree e kitim nikech pile yudo ni in gi neru moro man gi tuo mar blood pressure kobiro hospital wapuonje koro kodhi dala kucho to otimo kende ong'e kokadho ka to en malo to ka in gi tuo mar sukari ong'e ni kokadho ka to en malo. Koro kamano timre to odhi hospital mondo yud thieth makare. Nyamrerwa konyowa mondo wayud gigi e sama chon mondo kik gibed ni gibiro hospital ka gin gi complication mabo dwaro omenda mang'eny. To mar adek ei workforce production tika kachuth en workforce dynamics. Ang'o gini mamiyo jothieth ng'anyo mane sigana mwadwa gano maduong' ei Kericho kaka wuon odiochieng' ma kawuono te
oketne ne jothieth mar jothieth mathietho e osiptende mag piny owacho, osiptende mok mag piny owacho, mondo wasum paro wayud kaka wanyalo loso gini dichiel e yo to mogik. Emomiyo osiepa ma Miskela gi nitie ka, to osiepa ma James Nyikal ben wasegwelo mondo wasum paro wayud na what are the challenges mag human resource for health and what are the lasting solution. Wanyalo yudo roadmap, to roadmap no en mane. Koro all those things nitie moro be mane thago gi ahinya en ni ere kaka ng'ato jathieth nyalo wuok e kaunti achiel to dhi e kaunti machielo, kata nyalo wuok e sirkal mapiny to bire mamalo. Kaka wuono an obedo ni puka kendo nyata ita matiyo Taita Taveta be nyalo kelwa mondo wabed kamoro achiel mondo kik bed ni waketho keny mar ng'ato. Nikech ng'ato dak Taita, ng'ato odak Kisumo, to wanyalo bet kamoro achiel. That inter-county transfer, that county and national transfer, and that mobility of workforce kowuok e Kenya kaka dhi e sirkende maoko. Erokamano Cleophas kuom miya thuolo. Ok abi bet kodu nyaka kumogik nikech sacha mar tayo nyasi mabiro ka mwagano go sigana mwachako saneni kendo sipa Miskela dhi bedo part of this kendo jaod bura ma James Nyikal ben wasegwelo wageno ne obodhi maber. Koro akwayo ni miya thuolo katieko to ajoin jowetega kuma gintie malo kacha. Erokamano kuom geng'a mondo kik Miskela lawa. Erokamano ahinya. Wabo manyi ibie studio mondo lawi koro maber. Penjo pod thoth ni abalo thuolo machielo mondo mibie e studio achiel kachiel. Erokamano ahinya ka chieng' osewuok e richo mano gi kore kanyo network mabende gidhi bedo godo chieng' ma kawuono. Dr. James Nyikal, isewinjo thuolo mago mag bero thieth mogonyore ne oganda duto ni. Bende en moro ma oganda dhi bedo ni ong'e matut, to bende gi gino mantiere toke. Iwinjo kanyo weche go mag budget, mago mag chwalo omenda, mago mag puonjo oganda, mag miyo nyamrerwa teko, mago mag chwalo chenro mopogore mag thieth e kor gwenge. Mise gi duto gitie yo machalo nade mondo mi japiny bende owinje ni ok en mana gino ma iwacho TV kata gino mondike e gazet, to en gima wan bwana na piny ka entiere. Cleophas. Japiny winje mna konene. Kiwacho gigi tinyalo winjogi, to gima duong' ka wang'e dhi osiptal ni ne gino. Ka ok inene to miwachogi yamo makadho. Gima chendo en ni wacho opogore gi timo. Waselose gini wacho ni an achako winjo wach ni higa 78 ka kore kachako tich. Loso ng'eny malo tim. Kiwachano kaka waloso sani ni, to wawacho gik maber kendo gik miwachogi e gin. Onge machielo to time ema biro chendo. Gini nyalore. Anasebeti gini. Kata kaptatet kuma gintieno. An mana golo kaptatet ka en health center makete sub-district makoro sani en level 4. Ang'e kata odgu kuonde manitie mane manoger kaka nogergi kiloko. Kane wang'iyo, kana dhi Kericho tang'iyo ni area ni kia Kericho tidwa idhi Bomet, ichalo Liten idhi Bomet. Area makar kaptatet ni ne onge gima mwakoni kaptatet koriketo mondo bed sub-district hospital. So aseneno gik mwawacho gi te timo ema chendo. To gimomiyo timo chendo kech josiasa otelo to nitie jolony. To ka josiasa okawo teko makoro gin magiteko kendgi, jolony ok gimiyo thuolo mondo ti. Kendo ng'eny jomolony kaka Dr. Molo Gedi mantie ging'e gigi maber kendo nyalo time. To ka ng'ama otelo ne ma jasiasa ok omiye thuolo, be jomolony gi ogero ga gik milaro. Kapod josiasa laro to giling' aling'. Komigi thuolo to gibiro ti. Ok en siasa makelo dongruok nikech ka Kenya manobedo kata ka ochwalo paro ni e piny mangima, to koro Kenya makoro digni kode. Digni kode nikech Kenya kae loso gi siasa mit molo timo gik moko. Nyasi mokoro wadhi timo ni. Nyasi timo ga yore ariyo. Nyasi nyatim ni rwako gima nyien kata ji serekea gima osetimore. Ariyo nyasi mwatimo gi irwake didi. Kata mana manyi wacho ni koro nyamrerwa koro nyorwaki mutergi mumigi moko.
mano notim bende gi Beth Mugo kane en minister mane an PS. Ne waketo gigo mano wamiyo gi gigo. To ka gigo chakore ka sirkal manyien biro, sirkal manyien ka biro to ling no biro e piny manyien. Gik manyocha dhiga ka iwito chien ichako manyien. Kata kinuoyogi. Be ok kata nuogi nikech joma nong'eyo kaka itimogi ka madong' kony gi nuoyogi igolo ikelo jomanyien gi ochako manyien kuma noweye gini gikia emomiyo gigi luore aluora kae so lose mosemono iwinjo gik ma giwacho gite ng'ato ka loso tiwinjo ging'e gimonego tim wach mar pesa wach mar kuonde thieth wach mar yien gi gi thieth kaka irito jotich to gi records to gi tudruok mago duto nitie ma bende giwacho en chano tich management kae ma wach nitie gigi duto ng'e wanyisi an awuon awacho kae makata wabede national TV to pod abiro wacho ma ji duto biro winjo pesa nitie Kenya ka moromo thiedho ji pesa nitie moromo thiedho ji gima chendo en chano kaka pesa nitiyo en chano kaka kuonde thieth onego riti en kaka yien didonjo osiptal ang'o miyo kane ne wachago higa 2004 kae ne yien wuok KEMSA madhi e osiptal ang'o molokore sani makoro gidhi nyocha ni ne gin gi koro sani dwa loki awinjo ka giwacho gimoro miwacho ni National Procurement Board igolo nyiewo yien KEMSA iduoge ministry mano gima lweny mane wagoyo ni KEMSA ma mondo nyiewo yien to tim nadi to ayo poggi sani koro KEMSA dwa lokore sto kapono kel National Procurement Board ni KEMSA dhi lokore ang'o sto nikech ng'ama nyiepo koro nyiepe ang'o ka ministry ka National Board to an naneno shida ni momiyo ni wagole nikech ji laro tenda nochuna madagi kani ikelo yath mar Coatem ni ano kadwa no kel pesa Kenya ka kikumiwa pesa kauru pesa go utene World Health Organization miwauru yath wan wadwa thiedho ji eka yath nochopo to kikelo pesa to podi lare ji dwa timo tenda so chano tichni gimokethe en mibadhi mochakore piny nyaka malo koro ka pesa oseyudi to kar pesa ni mondo ti to ka tenda joma timo tenda laro tenda pesa ok ti koro ilaro pesa kundi thieth gi kata kigero gi onge ng'achano ni okay wacho ni waneno ni Kericho Bomet ni Kapkatet ni nono ket Kapkatet kanyo emono waneno ni kanedhi Oyugis to ji nedhi Kisii ji Kisii duto te mwakoni keturo osiptal Oyugis mondo konyo Oyugis Migori ne nitie Ombokende ne wakoni keturo osiptal Migori mar siptal matinde nitie sa nikech ipogo gigi sindo ne onge kata wadhi mana Machakos kata wadhi nyaka St. Luke Mombasa kata wadhi nyaka Muhila kuonde thieth nyaka ipogi mabedi kisetimo mano to koro kuonde thieth nitie yien gi gik mithiethogo nyaka bendi pogi mane ma KEMSA timo jotich nyaka ibedgo jotich nyaka riti gitiego gi nadi indiko gi nadi kichulo gi nadi imiyo gi transfer nadi imiyo gi promotion nadi kokitimo mano gigi ok bitimore miyo chano tich nyaka bedie tiegruok manyien mar digital mikeloni en okay en nani koro information nyalo wuok ka madhi kucha piyo gimidwaro kata kadi idwa ni mondo consultant maku anyise ni an gi jatuo machalo kama onyalo nene digital mu wuothi kata in Kisumu to en Nairobi kata in Garissa to en Nairobi mano nyalo neno to gigi wang' notimre mana ka joma nyalo timo gigi nitie mashinde gi bende otimre nitie kompyuta ok bi loyo dhano machano kaka kompyuta timang'o tiyo kende maloso ni bitim kod kama gini onyalore ananene ndalo Kibaki kata nokwe ni ok dong wadonjie nikech jomoko mabiro chudo onge chendo kata pesa nitie NHIF ni makoro sandi NHIF ni Cleopas pesa nitie kae enani kakitiyo kode kidhi jiogero siptande madongo to jomithiedhe iyegi to kine kak pesa NHIF ni ochudo ni gi duto
gichulo mathin tichaki medo moko be ok chul osiptal tigero tiende ni pesa to biro ka to pesa ni ok odonjo kuom jatuo ing'e ni nitiere pinje mamoko ma ki donjo ni thietho migero kata osiptandi mithietho kata iloko ohal thieth pesa mowuok e osiptandi ok idhi tim go ohala moro nono ni idhi gero go hotel en nyaka iduoke mana e yang'o e osiptal. So ka wagolo mibadhi ae josiasa oduoko loso piny gi nguvu matek ma ng'eyo tinie oduok piny ae wene jomolony mondo koro ti omigi thuolo jotich orit maber mibadhi ogole wach mar KEMSA gini nyalore anda wachoga no nyalore aya ka gini nyalore ng'ena ng'waduogo mondo arangi kinde ma nitiere PS ne sirkal karkacha idonjo yudo thuolo mar bedo mbunge kanye makoro bende koth chako gowa kata koth ni medo gowa mathoth moloyo kinde ma nitiere koso sani obedo yo mopogore opogore wantiere kod Daktari Dennis Miskela bende wakawinjo masani ka waduogo mondo mi watere okang' moro machielo kapok watieko wayudane okenge mopogore opogore gigo ma osekete yo makare kod migawono mar thieth ka wayango odiochieng' ma kawuono thieth mogonyore ne oganda duto e piny Kenya. Kik idhi mabor, wakawinjo masani. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwest. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuwaki jothumbe nyakura magonjanga mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila tumile kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha beach nyakura magajwang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend wukich tichario tichadek tichangwe tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin.
View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Nyakoro mogi juang machiegni waseka uyueyo masani mano kuni no daka uyueyo kendo koro sani waseduogo ang'eni onego bedni waduok e county ma Kericho mondo mi watie koda daktari daktari Dennis Miskela mabende wantie godo achiel kachiel. Sani kama wantiere karka kapok adhir daktari nitiere ote moko kagi ariyo. Ayudo otegi daktari nyalo bedo gi penjo gi duoko mag otegi kato bang'e bende odonje bura machielo mabende chako e kinde mabiro karkae. Anyayudo ote ariyo mabende wantiere godo karkae ka wanyalo mana somo gi daktari ang'i winjgi. Janeno ni nitiere kacha mbui mar SMS wacho elo Ramogi TV ma Dan Njoga wacho ni kawuok Chega an kaka neno ni piny dhi wacho ni there's going to be nothing like free health. The government is in need of money. To an extent they've taxed Huduma systems, mano Huduma center. Dio ikrene chulo Thieth. Mano wach mantie karkanyo. Ote mogik mantie karkanyo Charles Okelo wacho ni ka sirkal koyie konyo jopiny weuru titije kaka oyie gonyo nengo mar thieth. Donge mano ber. Daktari Dennis Miskela oganda nyalo bedo kanyo mana kaka ne wacho nonge thieth manono. Thieth nyaka bed ni nitiere omenda mawuok kumoro ma lose kendo chope moro makare. Weche mag bero jotich isebedo kata kiwacho chenro mag bero lwasi mag jotich mago matie osuptende mopogore opogore. Onge tiende gero osuptal to onge jok mathieth e iye kacha. Kata jatuo kodhi neno Nyasaye mar ariyo ma en laktar ma in to oyudo kanyo ka laktar bende owuotho ochope od thieth kool. Ere kaka oti e yo mane monyalo bedo kata ka otiyo kobedo kod lwasi madwarore. Weche mag budget kod mago omenda mondo mi UHC ne chop kare kata thieth mogonyore ne jopiny. Sirkal obed gi ting' mane. Wawinjo kanyo ni ero koro sirkal ka donjo nyaka gi launch UHC kata chieng' tich abich pod obedo launch. Uhuru Kenyatta kar notimo gang'o. En biro launch nyaka karang'o. Kawuono un e romo motelo ne launch. Kata tok sirkal mar Uruto pod jok moko pod biro launch. Ka koro Nyasaye ogwedhi in koro jagoro maduong' mar KMPDU. Daktari machiegni. Awinjo wach ma jo neno owacho. Thieth mogonyore opogore gi thieth manono. Mano mokwongo. Mar ariyo en kata ka mogonyore no nitiere ng'ama chule. Koro jopiny onge gi problem. Jopiny onge gi okotamre chulo thieth. Jopiny okotamre chulo taxes. Jopiny okotamre ng'ado NHIF. Gima jopiny yuago ni ing'adi NHIF, ing'adi tax mar healthcare. To kidhi hospital, tiyudo ka hospital ok ti. Iyudo ka yedhe ok ti. Iyudo ka dakteche ong'anyo pile. Mano ema wacho ni ka UHC ni nyalo keto lokruok mopogre ma ranyisi ma ker osetang'o sani en gi political goodwill. Gima sani ng'eni kelo ng'ikruok e wach mar thieth ma sani en ni governance wacho ni weche mag thieth gin weche ma are devolved ma ok do kawo any instructions from anybody. Nyoch jakani no ka kero riembo dakteche mag Cuba mane ja chulo milion 1 to thoma na kuo bulu na kuo go chuna TV. To ka governor ba kisu mo ko go do ni en Cubans go dani mo dong. To kibinyo jo Cuba go se go kisu metal nan to bokne gi magise timo.
Kono governors, kendo amor gima muluor do kanikalo keni siasa mang'eny mokete weche mag health ni ema kelo problem. Ma governors dwaro ni healthcare is involved. To king'iyo inyalo ng'iyo nwandiko dakteche 100 Kisumu County. To king'iyo e ground dakteche gi mana 70, 20 ma wigi mana nyawawa ghost workers. Ineno kidhi ng'iyo kaka county ma Homa Bay ndalo governor Witi, nothing happened in healthcare completely. Kane Mama Gladys odonjo just within 1 year ji oneno osegero osiptende ondiko dakteche kata ng'anyo wanitimo dwe ka dwecha ng'anyo rumo. King'iyo hospital makaka Migori for 10 years kana pit up freji miyawo freji Migori ne onge daktari man gynecologist ne achiel kende. What is the challenge ma jo kaluo ni devolution kupije moko do tie gi Kiambu County hospital oger dakteche ondiki kiri Kirinyaga oger very high class level mo dik dakteche to kaluo koni to governors wa okuka obotegno weche mag thieth jopiny thagre ma osipna moro nergi chamore chuma beto reche dio moke duonde odhi Jaramogi on Thursday Jumapil bogama rechogo moke duonde bogote kate thieth ngi dakteche onge ni thieth ok ti for 4 days ya ng'ato ka go chiemo. Kuno nyaka obed gi jotelo ni leadership and governance. Inyoni all those 4 pillars ka onge telo mowinjore leadership and governance makao all those ideas to timo godo changes ne jopiny ma wana ni jothuru wabed ne thagre kikweni iro tho ma nyalo gengre mane chale bedo miyo jopiny to ging'e ni telo wane moyiero telo kiyiero MCA ma boketo both this kuma budget mar healthcare assembly MP ni ema boketo budget mar healthcare assembly senator miyiero ema dhi keto governor tesre e weche mag thieth governor miyiero ema boneno ni weche mag thieth are the most important function of a governor. Kwa wa yera jogo ma ogowinjire jogo ma okokawo chuny gi jopiny gi thagruok mag jopiny okete chuny gi to abo do thage kendo jo kaluo ka bobedo injire momiate mojiwo jopiny ni if we get a chance the president nyalo keto mana gombo mare gi streams lakini finally wach mar health ichako kendo itieko e county ka UHC will only succeed ka okaw pesa mar NHIF na SHIF ni to omiye jo county Guy, mmoja ni jatipanga mi pesa to mrono ikelo to mrono timo go hala monyuolre kuno mega ka county zipog ndi county ma dika pesa ni mate mamede mo magikonyo go jo tuchigi to jo governor ma dika ka komigi no to ginyo yede the first time to gitim sustainability and that's why you just failed rio mokado sustainability ichake to ko gini oboendelea nade county mo progress ni ko ka Kiambu County boya wene cha ya UHC malgi to penyo gini ka kerti mo UHC na universally Kenya kai no must account we ko county mo boye o itani ko bodo ya county UHC mari let us join hands ka jo penyo kaka kaluo kai wano na the 4 counties wakudhnia mtu medintire specialist monya lo share kaluga ni we don't have to have anyone gi consultants take away with cancer te baloje ni wandi maybe area deck to counties share consultants mag cancer kisumuka to ajoni ngamuchuke with mag thieth mag choke motor woketo gi Homa Bay to ka lodge mo to share those resources within the 4 counties mano kene ko bo yido lo ma konyo jopiny otherwise without investing in human resource leadership in governance will take what they failed can what they launched several times because finally the leadership on the ground nyakane ka watchman health market will take because sengeyo kata watchman COVID ni that this school matru health this school askari matru health teach health is everything health is wealth what more ni jo pido keto niko jo bewe magi health to jo ni health is too expensive kiani pesa onge kiani the current budget ochopo 89% okonya ndiko dakteche moko ok dhi konyowa come on health no be minimum madrada nyathio cost this school lakini nyathi mangima okininga to ni professor oike at 40 okonya pinyango kuno yaka counties be penya assembly ke debate mo chuak mo tegno ni healthcare ni is everybody's responsibility kati ko ni ndire bura mako wadhi bago keriyo mabeyo se chakra ardhi mo leo awa jo pikajo ni wahere uru jo piny mwe ka wahero jo siasa wasefo jo ni kaluo kae kata wahero jo siasa mwe ka wahero jo piny magana ko yier okokonyu ogi motimo makonyo ji malongo to ko se do chue do chama ni ko jo piny yiera baki hapa kata tho lindu mobire go le faria rambe to uko dhi tujipende kushinda vile tunapenda wanasiasa wetu kama ni aya ewache yo makare daktari
Anagoni ero kamano kuom lere yo makare. Anga we moni dhi nyime ko chenro mamoko. Kero kamane kaka ikete yo makare ahinya Daktari Dennis Miskela. Wantie kaka kod Daktari James Nyikala. Angwa dhi nyime kod twak kama wantiere. Kwango maber ni jopiny nitiere kod riyo. Gimora mora modhi twak kacha ka untiere Kericho, uket gi ure chunyu. Gigo duto ma udhi bedo kacha ka ulose gin gi riyo mar yudo thieth moro ma ogonyore yo makare. Erokamano nya Daktari Dennis Miskela. Nyakwara mo jongwa dhi nyime kod twak mana kama ntiere kar kae anga ntiere ka kod Daktari James Nyikal. Wadonge dakika matin apart watieko. Kama intiere duchieng' ma kawuono wacho ni ate launching higa ka higa iyawo gimoro manyien kata kiyawo gima noseyaw chon kata wacho ni ikele yo moro manyien to bende ok en manyien nikech nosekonwa gi kinde machon. Mana kaka ichwale ne jopiny oganda mantiere kod riyo mar yudo thieth ma ogonyore ma ka gidhi kata kiwacho ni gol 20 bob inyiewo go book e counter kata mondo mi chak thieth ok owach kanyo ni oyo ma to koro dhi bedo kadhi kanye. Owacho ni ero ka UHC ntiere karka kata buk cha onego miage nono gik moko timo onego bed ntiere karka. Yore ma counties ma kaluo onego bed ni tiyo godo kanyachiel. Ntiere romo mane ubedo godo mana dwe mokalo kar kanyo kane untiere jood bura ma wuok e county ma Kisumu mano kauntiere buo Nairobi karka. Ere kaka unyalo tiyo machiegni kod sirkande wa mani counties ma odhi nyaka jood bura mamoko mantiere counties mamoko mondo mi uchwala ne chenro mar UHC mano kowuok e sirkal mamalo karidore nyaka e sirkande mag counties mondo mi onene dieri chenro mag thieth ochopo ne jowa mapiny mana ka watieko. Joneno ka owacho weche ariyo. Achiel owacho ni sirkal dwaro mna pesa. Onge gima bo timre. Ji oikre ni chudo kuonde thieth. Machielo wacho ni ka sirkal oyie mondo thiedhi ji to wegi mondo gitim kaka ginyalo. Donge mano ber. Mano nyiso gima timore. Nitie joma oseneno ni gigo osenuo oserwak manyien higa ni okele higa machielo okele to gimoro achiel emiwacho. Miyo chunygi ong'aw ni gigi wacha to ok bitimore. To nitie bende mane mang'eny ji mani gi geno ni ka sirkal oyie ni timo gimoro sirkal mondo tim. Miyo jopiny pod oyie. Ji ariyogo ema dwani mondo gimoro amora mitimo mondo kel jogi. Ng'ama chunye ong'anyo noseneno mang'eny ni oneka gimoro koro timore. Ng'ama oyie ni gimoro nyalo timore ni oneka gimoro timore mondo yiene ni odhigo mbele mondo jopiny obed gi paro achiel ni gik mitimo gitimore. Iwacho ni nyocha waromo kwang'iyo wach mar UHC. Mane wawacho cha ni wang'iyo wach mar primary health care molo kaka jonyamrerwa dhi tiyo. Kyo jonyamrerwa ema nigi ji e mier nyaka e udi. To ginyalo konyo. Gino ne wandike higa 2004 gi Professor Kaseje gi Miriam Were. 3 of us. Ema wandike community strategy. En ni jonyamrerwa go ikaw gi e gweng' gin jomodak e gweng' tidhi migi training. Chon nyocha ok chulgi koro sani idwa ni mondo ochulgi. Timiyo gi training ginyiso ji kaka ji dak. En gima katiyo to nyalo tiyo maber. Unyiso kaka ji dak ka tuoche moko nitie mathindo thindo to nyalo ng'ado ni rieko. To ng'ado ni rieko ko bende nitie training moseyudo. Titude gi jogo manie dispensary kata health center mako neno gimoro moneno ni ma ohinga to maringi dhi tim kama kikiriti maringi tim kama kata nyalo ipenjo ni aneno gimoro kama ginyalo konyo. Mane moch wawinjore nikech ka en piny kanyo to dwaro ni tudruok mondo bedie gi josiasa ke josiasa ema golo ga ji oko igimidwa tim kendo gin magimiyo ji jopiny winjo gik moko miyo mano nyalo timre kaka nwawache no wabiro romo kendo mondo wanene kaka dong watudre. To wach duong' mowuok kae nitie wach kanyo chokel sirkal mapiny gi sirkal mamalo wach mar devolution. Adiera gima daktari wacho nitie tudruok pok obet maber. Gima sirkal mamalo timo kaka koro sani ka koro idhi rwak wach manyien ma Ruto dhi rwako ni to nego bed ni jo county nikech thieth to dhi bet e county kata itimo ang'o thieth ni ang'o e county. Governors bende onego bedie nikech gin ma gidhi neno ni be yath nitiere be pesa nitie be jotich nitiere bende kuonde mithiethe nitiere
kata wayiere malo kumwa koni dhi tim to gino gidonje mano gima dhi timre dhi onge. Tudruok kind sirkal mamalo gi mamwalo pod rach. Nitie gima noketi monego tudgi to gino bende ok ti. Intergovernmental Relations Technical Committee. Governors bende chako keto gimoro ni the Secretariat of the Council of Governors. Gik moko ariyogi ok giwinjore, gimiyo tudruok onge. Iwacho gigi malo to kaka wang' okadho dhi otimre piny kopogore. Nikech chon mane kane ndalo mane wane tich sirkal ne achiel, gima wacho malo kaka DMS idhi time piny nyaka ng'ama piny cha. Sani kiwacho gimoro malo nyaka japiny riti mowinji ni to governor to wacho ang'o, president tero wacho kamano, governor to wacho ang'o. Ka duond governor opogore gi duond president, jotich biro keyo gima mondo gitim. Kanyo nyalo chendo. Nyalo bedo ni kanyo mantiere ohinga kata gima e Kenya ka kanyo nitiere ohinga ok ene wach mathieth kende. Kata idhi agriculture, kata idhi pi. En gimoro achiel no. Mineno ni kuond mamoko governors moko tiyo maber to kuond mamoko to kine tich. Ang'o momiyo? Nikech onge laini achiel magiluwo. Ka nitie laini achiel magitudore magimo wach mwalo moro ka moro dhi timo. To ineno ka gik moko kata moro ni chien to giluwo yo gidhi. To mae tineno moko pogre apoga ma moro timo mare miyo gik moko ok timre. To miyo gigi nyalore e Clevers. Ana yuago mana kama yuago nitie. Ok en pesa. Pesa nitie. No, en chano tich. Governance, chano tich. To gi mibadhi. Gik moko ariyo. Ka tich ok ochan maber, to mibadhi donje. To mibadhi ok nyalo we tich ande maber. Kati bed gi pesa, kati bed gi kundi thieth, kati bed gi yath, kati bed gi jotich. Gima biro timre onge. To e kinde ma daktari ne ntiere kata kaka DMS bedo kata jagoro mongirore, bende weche mag mibadhi gi bende ne nitie koso gik manyien mibadhi nitie to donga koni. Nitie bende gima seneno. Mibadhi nitie to ng'amotelo kamoro ka chunye dwaro ni gik moko timore. Kijatelo tinyalo duoko mibadhi piny. Ok inyal tieke. Tinyalo duoke piny. Ani yo achiel mang'eyo miduoko go mibadhi piny kijatelo. Yie bet kech. Pes mibadhi kik donji lweti. Joma itelo ne kik neni kichamo. Nikech gin be gibiro chamo. Kisechako chamo. To ka ging'e ni jatelo ok dwar gino, bwana gino, ka jatelo winjo, biro timo ang'o? Biro dhawnu. To ka in emi chiemo kendo gin magikelo ni tikawo. Koro gidhi gote. To ka ging'eyo maler ni kik jatelo winji, kik gino timore. Miyo kitelo to chunyi dwa telo ni ji, to gik moko biro timore. Nikech pesa nitie, ka in gi jo kitelo, kata kaka ne Director of Medical Services, doctors gi, nurses gi, clinical officers gi, nyaka ing'e ni gin jotiji ma ka giwinj maber to tiji ok bi timre. Ichalo ng'ama ndiko japidi to go japidi to wuok dhi tich nyaka ang' opam nyathi bang'i. So kitelo gima wan watimo nikech ndalo cha ne wan gi thuolo. Thung' maneno tinde jomotelo thung' go gi kaka directors kata gibed aneno mana ka githung' bok awinj kata ka giloso. Wan ne kitimo gimoro kusewinjru gi PS gi minister to president osefungo lwedo atiyo higni 8 makanwang'o simo mowuok State House makona na dhi atim gini. Penja mana ni gini timre nadi tidhi tiwacho. Gimichuni kikoni gini ok ber. Tineno ka president koni ka ber, ka ok ber to time uru kaka uneno ni ber. Upenjo ni PS gi minister. Ire director ni. Nikech director e wuon migawo. Ka en minister of health, director emong'e health. PS gi minister konyo director tich. Gimiye teko mondo tim ang'o? Mondo ti. Nikech PS gi ministers gi chal. Inyagol health titere agriculture. Inyagol to director mar agriculture ok nyal gol mondo dhi be director mar health. So miyo kanyo bende no ka tudruok nitie jomolony okomi thuolo mondo ti. Mibadhi bende kwane kichiko tir. Kichike tir gibiro ti. Koni ni nadagi gik moko actually ariyo. Pesa manikelo manyiewo net na koni an jine laro makuni okadwar pesa kelau net. Pesa manyiewo ko wate na koni jilaro pesa ka okadwar pesa
kauru yath ukelna. So nitie kaka inyalo timgi magigi timre. E kinde mimanyo jolony mondo gigi ochopi, watieko chenro sa oseromo kanyo ne achiel romo sa 2:30 ka watieko mondo mi japiny oyude gino mawacho ni sense of ownership, kata mondo mi okaw UHC ni mondo mi owach ni ma en girwa kama intiere kar ka wasire wan bende kaka jopiny e yo madwarore kaluwore ni ka gino chopo piny ka wan bende wantiere kode mana kama wantiere kar ka. Wach mari mogik ne japiny kachiel koda ka jogo ma jodito e migawo mar thieth. An gima dong' awach mokwongo achako gi jodito mar thieth. Wang'e ni watiyo ne jopiny. Nitie kamoro rang'iny mo makichope to kata mibadhigi nitie kaka inyalo geng'ogi kata inyalo duoko gi chien. Chunywa mondo ng'e ni watiyo ne jopiny. Kwang'eyo mano, pesa mobiro e lwetwa kodhi e bura kaka koro gin kap katetno. Bang' kata dweche 2 be gima nuwachi bura no timre ne jopiny. Mar 2, jopiny be nyaka waming'e gini. Omiyo kaka wan josiasa emomiyo idwa ni jogi bende oriwre gi josiasa maloso gin magin e kor gweng'. Nyaka giti gi ofisa manie kor gweng' ka magiriw wach achiel eka japiny biro winjo. Kata ka en wach somo, jasiasa nyaka wach gima education wacho. Ka en wach thieth, jasiasa nyaka wach gima MOH mar thieth timang'o wacho. Eka jopiny ng'eyo ni gini en ma kaka koro sani ma kendo be nitie sirkal mamalo to gi sirkal county. Gima jasiasa wacho, gima ja county wacho, gima ja national government wacho, ka gin piny kama jopiny nitie obedadi achiel. To gimoro amora mitimo warwak jopiny mondo timang'o odonjie, gin be ging'e gi penjo. Nyoro wakadho chike moko to an nyoko kadre maber wobolose. Nitie komiti mane waloso chon ndalo mane wan e tich makata dispenser gi health center ne nigi komiti mane jopiny bende nitiere, pesa gi ne dhi direct. Koro sani waneno kuduoge to nitie kaka podong'. Kinyalo tim mano, ang'o momiyo sikunde secondary pesa nemna ni kanyo? Ang'o momiyo pesa mar osiptal onego bed ni amalo kata ma dispenser ok obedie gi pesa ne kanyo ma jogweng' botigo ka jo primary school nyalo bet gi pesa gi? Ang'o mono bet? Wabedo thuolo mondo waluongi kendo watwage wiye e yo moro malach. Agoni erokamano ne daktari. Nyakura Ramogi jwang' mane makelo wa giko. Ageno ni yudo ng'eyo. Daktari James Nyikala ng'eni pod wantiere chenro mana ka watieko sani. Wacho kanyo weche moko mangima. Wacho ni mibadhi owito oko, ochan tich e yo makare kama intiere bende kawe ting' mari mondo mi ibede ranyisi kata ibede para manyime mano mar chwalo thiethni ma ogonyore. En thieth ma ogonyore, ok thieth manono. Ntiere omenda mikete wechegi mag thieth. Mae sirkal chwalo ni mano ma ogonyore. Erokamano ageno ni yudo weche moko 3 kotene kotwak mana wan godo chiemo kawuono. Riti masani chenro mabiro tedo gi chiemo kod nyawadwa Jailieta kikidhi mabor. Kato bang'e sa 3 Joyce Duor donjo ka kod chenro mar mbako romo. Nakel ni chenro mokinyi makawuono mar upiny nyinga Cleophas Luoch. Jagisumo kanyo kwar mokeo nyaka chango oriti masani.